Jodak Manyamarambe sub-county Mamogirango e county ma Kisii obago ng'anyo mar sondo tendo hospital ma Nduru ma osebedo ka okti kuom ndalo 5 koro. Lakteche mag Nduru ne odhi ng'anyo bang' monj moko kuomgi kod jopiny wira ni negidaro masinde mag thieth koa Nduru ka gitero nyari bari chache. Judith Omondi nigi ler mathoth. Ma e kaka ne chal oko mar hospital Manduru level 4 e county ma Kisii. Kuom ndalo 5 koro, chenro mag thieth osebedo ka dhi nyime hospital Manduru level 4. Ma bang' jodak makono monjo moko kuom jochiw thieth mane oriko daro masinde mag thieth ka Nduru katero nyari bari chache tich adek ma okalo. Loro mar hospital ni omiyo koro jopiny obago ng'anyo mar sundo tend county kod mano mar hospital no mondo mi chenro mag thieth odhi nyime. Kitu tunataka ni hospitali yetu ifunguliwe. Tangu juzi, tangu jana, wagonjwa wamekuja hapa, wanafika kwa gate, wanarudi, wanaenda hospitali nyingine. Tungeomba management ifungue hospitali. Na tunasema wale madaktari, hakuna mtu anagusa madaktari. Tunahakikishia kuna amani, warudi hospitali immediately waende kusaidia watu wetu. Jong'anyo gonye kwedo dero mag masinde mag thieth kowuok e hospital no. Wach ma lakteche ne okwedo ka gikoni ne giywayo mana masinde ma ok tigo. Tupembelezani kwamba wafungue kwa sababu hospitali ni yetu, iko South Mogirango. Na mali ya South Mogirango iheshimiwe. Yes. Hatutaki hata siku moja hata kitu kidogo kitolewe. They were extra equipment. It was not that the equipment were being removed there and leaving the facility without any other equipment to use. It was just an extra equipment that was being used so that we can save lives in another place. Communication had been done and authorization had been received from the chief officer who was aware of all this. The SMOH, who is the head of the institution at Nduru Level 4 Hospital, was equally informed. So when they charged towards us, they started beating some of our members. As we advise the healthcare workers, all of them to withdraw their services till that position remains, until such a time we feel it's secure for them to resume back to work. Apisa magarita kwe ogota chirangach mar hospital no kamoko kuom jotelo e county ma Kisii koro kwayo josiasa mondo kik thu jopiny ka gitiyo kod thieth kod ngima mar oganda. Komanda mar obila e county ma Kisii Charles Kases okoni gisechako nonro e wi monj ma kamano. Judith Omondi, Ramogi TV.